wa Mombasa achakar ka achiel kachiel Rachael Omollo winjo kanyo mokwongo wacho ni pesa ni maonge kadipo ni mano gima deni nitiere de koro weche bedo moya moya inya wache kamano koso koth ni ok gojo Mombasa koth chwe to ok goji te nitie joma pod wacho ni waneno dalili to pok ochoponwa kaka wadwa mawuoyo from Mombasa no. Tadira makende ni world over economy is not doing so well. Omiyo bet mar pesa ofuko jopiny to pod nitie gi shida. To mana kaka janeno mokwonga paro wacho ni rais kano campaign ingeni wajaji based on gima ni wacho gi gima isetimo gi gima idhi mbele kata gitimo. Koro giwacho maler ni no wacho nwa ni kodonjo to nitie kako dhi miyo ngima manosebet matek dhi bet mayot ne oganda mar jo Kenya. To mano kosebedo katimore. To bende ok wanyal wacho ni rais ok nong'eyo gima nowacho nikech ka notimo campaign noyudo ka nen mana deputy president. Matini nong'eyo ni ere kaka wanyalo loko ngima jopiny. Ere gima wanyalo timo in the short term mamiyo jopiny bende neno ni garama mar ngima odok piny kaka mana kaka janeno no owacho. Omiyo ayie kodgi ni yes, waneno developments mang'eny matimre kata road infrastructure o siptende be waneno kiloso kuonde makamago to pod jopiny to onge pesa magitimo na what kizungu wacho ni disposable income. Pesa maginyalo nyiewo godo gik magikonyrego ema pod gionge go. Omiyo nadwaro mana kwayo joma advice rais ni nyise uru ni yes, infrastructural development is very good and very key. But ere gik mwanyalo timo in terms of manufacturing sector, agriculture, manyalo miyo jowa bed gi kaka giloso mwandu gi giwegi. Mokirito ni ere pesa makata boluarnwa kaka ndalo siasa kama manjotelo nokalo mamondo one kaka gikonyrego. Ka ngima tek, businesses bende ok dhi maber, to onge kaka oganda boyudo konyruok margi makata ne education en free. To kinyal pidho nyathini e ot to skul ne mokang'o dhiye. Omiyo onego wang'i kaka wa reorganize our priorities as a nation mondo jowa nyithindwa oyud kaka gikonyre through jonyuolgi. Nikech ang'o jonyuole mang' odhi tich kata ken gohande to ka environment is conducive tang'o yude gimodok gode ot. Omiyo kiko wacha ni wan kae wakeyo. To kata wakeyo to wakeyo nang'o ok dicham bel throughout kata oduma kende nyaka ng'idware kata oganda kata godo ma blend godo gigieki mondo ji te yudre nade oyud kony. Recho jikeyo nade? An gi pacha kaka Recho. Keyo made ber no ganda ma Kenya ok kata ne joluo kende. En gima wacho niya ere kaka wanyalo develop particular sectors mass per growth, economic growth mar Kenya wakai. Kikwa focus on particular areas ma wa neglect other sectors kata mag education kaka waneno koro every other day people are crying over that. Was nyocha nentie shida gi health sector moknwa wacha anyalo nyisi adiera ni an be an gi ng'ama na tero hospital Masha did not work. To kok wacho niya ng'ane no dhi hospital kama Masha ok otiyo to ng'ato to no dhi Masha otiyo to unu focus on Shamo otiyo ni ok focus on Shamo kotiyo ni to wawuondo jatelo nikech oweni gigi duto gin nywe gigi duto timre maber ooyo adiera makende enia nitie progress to there is room for improvement. Omiyo bende wanyale focus our energy sectors madhimiyo economy mar Kenya grow rapidly mondo jowa mayuak ni oyo waonge gi kaka wakonyre oyud kaka konyre. Seche ma for example an tourism ka tourism sector grow to the ripple effect mar tourism alone, the impact alone. Even you know the agricultural sector is growing, the transport sector is growing, and many other sectors must support tourism sector. Omiyo, can we focus on an area madhimiyo economy mar Kenya timre nadi grow? Mane kang wake maber
Keyo oknia ni nyarawi loket CS, nyarawi loket PS. No. Keyo eni jowa mwaketo kanyogo. Bende unyale ng'iyo ni sect korwa kocha kaka Siaya for example or Nyanza in general. Ang'o ma wanyalo timo manyalo spur the economic growth mar the Nyanza region mondo jowa mani konogo oyude kony. Mako wacho maber ni gin jonam. Abende am privilege a edho nam. To bende nitie kaka wanya leverage. Nyocha neno ka wanyaka gi Blue Economy Conference Homa Bay. Bende nitie kaka wanya leverage gigi matimre gi ma wakony oganda wa. Keyo konyiso ni in gi pesa. Keyo nyiso ni ya iloso opportunity mondo jowa oyud kaka gikonyre mondo ng'ato ka ng'ato wuok e ode to dhi to uso omena ne to nitie ng'ama nyalo nyiewo omena no. Kamano. Iwuok e odi idhi uso dumbi to nitie ng'ama nyalo nyiewo oduma no endo. Mano e ka wacho ni jowa keyo konyiso ni wan duto wane sirkal.